Taparo ni mane kako nego beni wadhi mbele. Ero kamano ahinya. Ng'eni nyoro ne nitiere tugo mapek mane obagi kod Media Council of Kenya e county ma Kisii e kind jofwambo ma Kisumo kod jofwambo ma Kisii. Crispin, ang'eni biro miyo waduogo kaka weche ne obedo gi Rashid Odia kani Kisumu kanyo. Radio osebedo siro maduong' mokalo. Rezo ne wacho wach moro mangima ni osebedo siro mar puonjo oganda, moro oganda kod miyo oganda bedo gi ng'eyo. Ramogi Radio osetieko higni 20 nyaka ne chake tarik 3 dwe mar 9 higa mar 2003. Higa mar 2003 e wang'e. E kinde makoro piny ngima kinyi hingo nyasi mar World Radio Day, en ang'o minyalo wacho hie? Victor, aparo ni en mor kendo en wakwayo hawi maber, wakwayo gik moko te mabeyo ne jo lendo duto te mag radio. Kendo bende en thuolo ma waparie jogo manotelo nwa. Nikech aparo ni waduto kaka wan kaini. Ibiro yudo ka ntiere kama ne wachake gi radio. Ntiere kama ne ichake gi radio kapod in Kisumo kocha. Makore biro Ramogi makendo kore telo ne Ramogi. Anyalo paro Ken ka koro kao kara jaduong' mosenindo Agao Patrobas ka koro odonjo mos. Ambenda paro na achako lendo gi Sayare FM kocha. Koro aparo ni makoro gika makoro wanyalo bedo gi radio gi TV nikech ng'eyo ni TV en gima otemo biro ma beto deko matin. Koro e sechegi waparo bende jogo manotelo nwa nikech ng'eyo ni kata mana weche mag lendo gi chalo ng'we kede. Victor, ma miyo iparo jogo ma samoro nyaka wapar machalo kaka Beno Luocho Kelo mosenindo nikech gin jogo mane oketo mise mo berie mokalo kapod gin KBC kocha nikech yudo ka mise adek mabiro mabeyo mag radio ma ng'at moro amora nyaka wachi chalo gi weche mar miyo ji mor, chako gi weche mar miyo ji mor miwacho ni entertainment nikech king'iyo radio yudo ka seche malacha ahinya biro njo weche mag thum kata weche manyalo samoro nyalo miyo ji mor kae tibiro weche mag puonjo jopiny. E weche mag puonjo jopiny gin gik ma osebedo ka wuotho ka gi radio. Kae ti chaki biro e weche mag weche manyien kata ma luongo ni information kata news ma radio miyo jopiny. Victor, aparo ndalo matindo ka wadongo e KBC kocha kane jok machalo John Matunga Bao gini ni kanyo, jok machalo Caleb Odhiambo Kumu, yes, Beno Luocho Kelo gini gin jok manyaka Korguok wuod Rieda. Yes, chenro machalo Balawade Korguok. Arinde gi Nyadusa gini ma koro watindo. To ma duoki kinde mane radio ni nyalo do ka samoro anyuola achiel nitie mana radio achiel kende kata ndalo ma ruoth kende mane nigi radio kata nyalo yudo ka ruoth man gi radio kata ng'at man gi radio e gweng'no inyalo paro ka ne wan gi battery mag Everedica. Koro yudo ka radio no ikete mana sa news kende. Koseket news tichaki kawo battery ka ichaki kano. Koro radio mabor Victor. Mondo migi ka battery room. Koro en gima osepuonjo oganda, en gik ma osenyayo weche mag lony e kind oganda, en gik ma osekelowa mabor nyaka kama wantiere ni Victor. Omiyo en gima ber kendo wakwayo maber. Kocha koduogo e Ramogi kae Victor kago mana wiye matin kech iparo ka Ramogi ochako 2003 kanyo nokelo gimiluongo ni revolution e weche mag radio nikech kacha ing'eni sinde mane KBC ne kacha ni rito mana saa 2 gida ginus samore nsare gida kapaga beach kende to kuro no biro main radio mena ngolo mopoto ngolo ma iye yom ma dhano tura ngolo odiochieng' mangima kaito gi weche mong'ith ma ido kaka ne Agao Kele kanyo gi jolendo mamoko ma opogore to kata mana weche mag lendo mag thoni keng'iyo kaka Fredi Janam Jokele gi weche mopogore Ruth nya Otieno Joseph kakoro Kele onyango kanyo gin weche mosebetie mabeyo mido ka en puonj mokio miyo ber mar radio ok wanyalo wacho kuom dakika 10 kende. Radio setimo gik maberie kendo osekelo lony osekelo puonj osekelo gik mabeyo Victor. Erokamano. Kinyi no chieng' ono nyako na Mgajwang'